Ingene George Bati winjo kako kango wuoyo to kuse form team to nyi winjo kwa nyiso gini wan kake nan em problem wan wanyagolo kenan kech mano ka problem tie ng'ato yiene associate yani riwruok gi chama moro onyalo resign e chama ne cha to bedo jakocha kate kanisa inyawe kanisa ni isomo nyingi kacha ni sawe kanisa ni umi transfer koro onge kama ndik ng'ato ni Azimio kwase yie weyo ang'o mamono gi bedo piny mondo walos gige bunge wan wang'eyo kendo se nyiswa onyiswa ni jakom kaka en oyie gi kaka niche gwinjore gi William e wach mar parliament kendo mane miyo mane njo miyo joka go ahead mondo die parliament to wasefwenyo ni joma en go moluore mosebedo manono liere kotine sani wan wadino Migori wadino Ndaracha mwatime biashara ini senano mololongo madi ukambani kajo kodino Mombasa Road onge isenano jomotimo maandamano Mount Kenya onge jogi gin giliere koti jakom ginyiso jakom ni oke gike nyalo dhi wuoyo kendi wabe nyaka manyo tich nikech idhi bedo kako opposition leader watu wadhi bedo kanye koro mane mi wanyiso giwe jakom mos jakom mose fight ne democracy e Kenya ka giwe mos jakom en official opposition leader odhi bedo ga peace mare jomodongo gini giri 2027 nikech gimia wacho abro mitho madwogo gimia awacho kamano okango nwanyiso maber ka give me advice jo Azimio king'iyo ni gin gidwa keto ni woye wuotwa wan wasegore no opposition wan wadagore no opposition 50 years jomoko wabe wawang'ni okwa ywe wamiye jo wakamba bogoe kata jo Mount Kenya jo kata jo wakale wambe wabed mos nitiere jomo yier no opposition nikech kanye giwuok Dubai nye gidhi kanye gikwong gidhi mana kumwantie stronghold wa ang'o mane mono gi ka giwuok Dubai gidhi gi Kiambu koro ina issues magiwacho adami issues magiwacho kagiwacho wach mar ndiko ji e weche marach magi mosetimore chakre ndalo Kenyatta Mzalendo Kibuja mane chairman mar NCIC 2012 ondiko report nondik maber mon oketo statistic kaka kabila indike tich ndalo cha ne gine sirkal dak ne report ni obed implemented ang'o miyo sani koro ka jomoko indiko ji koni gi koni kuka ni mano ken issue ma report mane Mzalendo Kibuja ndiko cha emodhi e bunge otim namba 2 sava miwacho ni nje onyiso gini sava wanwaonge go again in technology ano kanya wacho ni server en chumbe but server en file makano information ochalo kaka kidie form 1 to imi index number ni nyalo trace go ochalo ne pathway server ni wanyisi server ni inyalo kane iCloud kati nyalo kane premise moro to onge kama wacho ni okane ABC kuma gido petition order sama wacho Cherera 4 yes Cherera 4 go ngama nondi ogolo gi tich ne gigolo koki gi kende gi resign koro wan wadhi golo gi kanye ng'ato kosedho ichiere koro wawere gi weche mang'eny wawe chalo jo Kenya wawe Kenya ringi sani ji puro nicho wacho ni ncha gitwane ogidwa chiemo Nyanza mkikwa migi chiemo nikech Nyanza chiemo nitie chiemo ka ji nitie Nyasaye ogwedhou wan wachamuru mogo Omulisa wacho giwe odhi e ndara Omulisa wacho Miriambo onge Miriambo kanye